Kambino mar East African Breweries kata Eabl mane oyawo bade ma Kisumu higa mar 2019 ne oyudo midhiero mar ohala bang' piny owacho kuom wuoth kod loro kuonde ma imadhe kong'o kaka moko kuom yore mane ithiro godo landruok mar tuo mar korona. Jata tije mar kambino Jane Karuku ne owacho ni sani koro ohala osedok e wang'e bang' kambino chungo tich kuom thuolo mar chiegni higni 2 kendo koro pod gimedo manyo jopur kal mondo jiw godo ohala no. It was about 15 billion, and I'm sure it has brought a lot of life in Kisumu. Unfortunately, just when we were taking off, COVID hit in the first part of 2020. But I want to say we are back because we did a lot of outreach within the ecosystem, whether it's farmers. We have a lot of farmers in that place. I think more than 17,000 farmers from that western region. And I can confirm to you the factory is almost full, so we are very happy with that investment. Eabl manyocha yudo ohala mar siling bilion 8 kod milion 700 e dweche 6 maloro higa mokalo. Koro wacho ni gin kod pek mar ohala ahinya te kuonde ma Kenya ni kod kiewo kod pinje malibamba. There is a big challenge within East Africa. The tax regimes are different, so the taxation levels in Tanzania and Uganda are way lower than the Kenyan ones, and therefore that's where you find if you're in Isebania or in Amanga or in Busia, the beer prices in Uganda and Tanzania are much cheaper than the Kenyan ones. So I think we're almost 10 times more tax than our neighbors. A bottle of Tusker that should cost about 100 shillings is tax. So it is significant for our business, yeah. And tax is the single biggest driver of our pricing. Kong'o en achiel kuom gigo ma piny owacho pod ochano mede osuru, kama koro kambino wacho ni okang' ma kamano ok bi mana thiro yuto gi kende, to bende biro nyayo metho mag kong'o ma ok opwodhi, kendo piny owacho bende biro medo lalo thuolo mag choko osuru go. The finance bill has yet to have some few more hoops, I guess, because it has to go to parliament to be discussed. But from what I heard the minister say, it's very bad for our industry because the tax increases 10% of an already tough excise regime is going to really hurt our business. And then unfortunately, once beer is inaccessible from a pricing perspective, people tend to go to illicit. And then government ain't gonna get anything from illicit. Eabl ma higa ni dhi timo nyasi mar bedo kod ohala no kuom higni 100 e pachoka. Wacho ni kong'o mar keg ma iloso e bade ma Kisumu no ema koro nyiepo mare medore okang' mamalo moloyo kit kong'o mamoko duto ma kambino uso e thurka. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.